Daniel Orengo chieng' tarik 15 mano mar dwe mar 10 mano mar higani ka bende kopo mare mogik notim kanyo chieng' tarik 19. Nyaka sani nyakwar Mgajwang'a kwa ji pod medo ywago Raila Amolo Odinga. Wang'e ni odiochieng' ma kawuono Migosi Kalonzo Musyoka ma bende en jatend duond bura mar Wiper en kaachiel koda jotelo mawuok e gwenge mag Ukambani gibiro bedo ka gilimo liend Raila odiochieng' ma kawuono mantiere Kang'o ka Jaramogi. Aparo ni Recho wachak ana kodi. In naneni bende liel mano mar mosenindo mano migosi Raila Amolo Odinga. Rapar mare ka itimo e gwenge mopogore opogore diwach nang'o nikech kiwinjo Dr. Oburu kaka wacho, wacho ni migosi Raila Amolo Odinga noywage mana Kisumu, Nairobi kanyakla kod Siaya kaluwore koda wil mare mar seche 72 mar mondo mi ike. En adiera kaka party leader marwa Honorable Oginga Odinga, Oburu Oginga osewacho ni baba kineno maber ok en kata joluo kende ma pod ywage. Apani jo pinje moko bende dogomba gomba kata Turkana kata kuonde mamoko ni gibe doternegi e body mar baba mondo gine kaka joma nochopo Siaya. Omiyo en ranyisi maber ka piny wacho ni ooyo yienwa uru mondo waywag baba, wabe wane ni wan gi odiochiengwa nikech ok nwachopo chieng' lor chieng' ma iko baba ni wabende waywage. An achiel kuom jogo manokawo thuologi mondo odhi dala nikech mokwongo an an chi Bondo, an an chi Sakwa, omiyo aywago ng'ama ng'eyo. Ok nadhi kata kanyo nikech ajaluo kende, to nikech en gino manomaka kaka kaka dhano. To en ranyisi maber ni jotendwa bende oyie gi wachno mondo gimi jopiny opportunity, joma nokoyudo mondo gibede gi jotendwa ka giywago baba, ginyiso baba heragi e yo mar ni wabeduru waywagi kwalamo ne ringre manosenindo baba mane en jatendwa mane wageno ahinya. Omiyo an ok ane richo kata kata midhiero moro e gima timre no, to en mana ni en ranyisi maber ma jopiny nigo ni ooyo kata obedo ni jatendwa nosedhi to pod wapare, pod warwake, pod wan gi geno kuome. To mar ariyo, en ni seche mwaneno bende ka jotendwa ne wuoyo kaka ne giwuoyo cha, ginyiso ranyisi mar riwruok marwa kaka party kendo kaka oganda. Ni wan duto wan kae kanyakla kendo giwacho ni dhiyo kata ni wasewito baba kamano ok onyiso ni koro party wa mwageno kata mar joluo koro dhi sambaratika nikech ja ng'ano mane kelowa kanyakla otimre nadi koro osewewa. Wan duto ka kiwinjo kata kaka Tandi Meli owuoyo ni nyiso ni baba nosetiego joma ng'eny. Kineno daktari masani dhi tayowa kaka party leader, en ng'ano manigi a wealth of wisdom. En ng'ano ma ji oluoro. Omiyo wan e lwedo maber. Seche ma gidhi kacha ka giywago baba kendo gitudre gi oganda, bende en ranyisi maber ne jopiny nang'o matimre ni pod wan kanyakla kaka party kendo gik mane baba dwaro ka pod wan gadiera ni wadhi timo ang'o wadhi medo timo. To adwa wacho ne jopiny ni e line of the same pod nitiere mpango mang'eny kata next week ka wadhi celebrate a legend, wadhi celebrate baba kendo wadhi celebrate party marwa mar ODM. So en gima ber ahinya. Mana kamano, Mwalimu Owidi, nyasi ma kamani itime e gwenge mopogore opogore mana kaka wacho motelo ni kawuono ibiro bed kitime e county mano ma Migori mar mondo mi jopiny